Joloche tuke manobaigi kambi tudruok mar Safaricom toklo team mar Bungoma Media FC gonde adek kuom ariyo e finals tuke manobagi alap ma Moi e kaunti ma Kisumu. Tukegi nobaigi kambi mar Safaricom ma dhialo higni 18 mar M-Pesa. Tukego nokelo kanyakla timbe mag jofuambo mawuok e counties mag Kisumu, Kakamega kod Bungoma. Kano wuoyo gi jofuambo Edna Haki mana achiel kuom jokanyo mag Safaricom olero ni okang' mar dhialo higni 18 mabende ong'ere ni M-Pesa sokoni idhi chakre kiny e kaunti ma Migori kendo gidhi riwe kod johala mamoko e counties mopogore opogore. We had 16 teams drawn from different counties within the Greater Western region. We are now in the fourth leg, that is the Greater Western edition. But we are not stopping here. We have a full week of activities that are planned. Tomorrow we flag off the caravan officially at Migori town, where we will now transverse Migori, going into Kisii and then Nyamira. And then as we come back to downwards towards now Siaya, very many engagements to Bungoma, Busia on Thursday and on Wednesday. And Friday we will be back to Kisumu, flagging off at Kondele. Kedwago ne Safaricom erokamano kuom kelonwa gima kamae, to wakwayo gi bende ka ginyalo kelonwa gini maduong' moloyo mae kaka gikeloga tugo mar chapa dimba cha. Gikela watuge kata kibro gowa kamano wan ing'eni wan ok wan jotugo, but bende watuge gine online kacha cha. Koro wanyalo tugo online to watuge pap kae be. Koro gitimnwa kamano.